Puoch gi pak ne apisi mar Dr. Raymond Omolo kaachiel kod jopiny bende marwako chenro makamagi kendo kawogi mar loko ngimagi. Koro joma nyocha onge go pande nyalo chako yudo pande mar chopo kendo yudo chenro mopogore opogore mag sirikal. Koro gina singo din kawuono en chenro mar ng'e gwengewa. E chenro mar ng'e gwengewa kawuono wamenyo sigand gweng' ma Maseno. Maseno ne ochakore nade? To jopiny to wacho ang'o? Owinjane sigana ni kolosnwa kod Millicent Adhiambo. Nyakwaramogi Ajwang', e higa manyien ni mar 2026, arwaki kendo ni machiegni e tielo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa. Jumani, kalapapla mar ng'e gwenge ofuyo ma odhi opiyo e kaunti ma Kisumu e gweng' ma ong'ere ni Maseno mayudore e kar chung' od bura ma Kisumu West. Ka iselimo kata isewinjo gweng' ma iluongo ni Maseno e kaunti ma Kisumu kae, ang'o mabiro e pachi? Mana kamano nyakwaramogi, wachako kod goyo mbaka gi moko kuom jogweng' gilernwa ni to gin to pachgi chalo nade kotenore kod gima dine mi chak kae ni Maseno. Kaka nonro wacho kae nochak ni Maseno kaluwore gi ne en kuma ne dhano rade katimo ohala. Jok moko ne nyalo ya seme mwalo to kae kuma ne dhano machon ne idhe gari. Koro joma chon nochak ochake ni Maseno. Koro Maseno e kuma ne dhano jogi nyalo ga rade. Jomoya e side makoni gi joma ya malo koni gi joma ya mwalo. Koro ne girado kae e kuma ne nying no wuoke. Nitiere yath moro kanyo niluongo ni Mseno ma msungu koro ema nochake Maseno, lakini yath ne en ga kanyo e skul kanyo ema no Mseno nochakore. Maseno ne en yien maduong' iluongo ni Museno. Ndalo mane wasungu obiro, nitie yien moro mane iluongo ni Museno, to joluo nyingno notamogi, koro mane gimiyo nyingno ni Maseno. Nyakwaramogi, bang' winjo paro mopogore ma moko kuom jodak oselieko kotenore kod gima giparo madine mi chak kae ni Maseno. We koro wawinj anena adieri mar koko mar wach e wi nonro mar nying gweng'ni ma Maseno. Nying mar Maseno noya kanye to gweng'ni ne ochakore nade? Kapok noket Maseno, nitiere yien mane otiep ka e kinde machon ka Jagunda pok nobiro ka. Koro kae kare mane ji rome kane itimo weche mag ohala. To ne nitie pony maduong' ahinya mane ji rade, ok en ndara kama koro ndara ringeni. Nitie diere kama koro gere bath mission kama osiptal nitie. Mano e kama ne wagunda ka nobire higa 1995 ema ne gitemo nono ni to gin ang'o gini mamiyo jogi winjore matimo ohelni magitimogi, nikech ne chandogi kaka jo-Agunda ka nodonjo e dierwa. Ma e kama jogi nobire Kibuye. Kibuye en dho Lang'o ma kawuono tinde waluongo ni Kibuye. Bang' ka gichopo Kibuye, eka ne gichak giyudo ni kara ok Kibuye kende ma jogi time ohalagi. Nitie kamoro malo ewi got koni. Jogi nie thim koni, jogi timo ang'o? E kama ne jogo bire e pony mar se. Se ne en lum madongo. En e pony mar se mane ni malo ka e bwo yiende mag oseno. Oseno ni en yien mane jowa tiyo godo e chomo pien nikech ne onge musmal chon. Oseno ema ne iboro nyalogo mar olembe. To olembe no nigi gam matek kabisa ema ne imako go piende. Koro jochom piende ne nyalo biro kawo mosechom, jomoko ne kelo piende to ang' ichomo negi ka. Ma ka ne kama romo nitie. Nochopo lweny mane koro wanyore ogolo lweny ni magi lopegi. E kama lweny nobete. Ema koro ne miyo mondo jo-Agunda non ane to koko man ewi thimni, ang'o ma jogi laro? Emomiyo ni mae to wasenono, ma osenon. Mar seni ma osenon. E kama Maseno koro wuoke, nosenone monwang' ni e thim se mar Oseno ni, ka e kama nyaka watime ohala ni ma kata tek machalo nade. Ya jo joluo ma mwalo bende ni ma lopgi. Koro lweny nobedo ka mar tipo ahinya, e kama koro joluo be ni kama ler. Ni mar se ni to osenon. E tiend dholuo no ni mar se to osenon. Koro ne gidok chien ginyiso jowadgi to ang'o motimore kuno ni a duol nobedo maber mar se osetimruok na osenon. Ma gini bedo Maseno. E kama koro Luseno en dho jowa ma jowa nyoregi. Kaka ne iluongo yien no, wan ne waluongo ni Oseno. Koro mosenon mar seni ema nokelo nying ma koro waluongo kawuono ni Maseno. Maseno humbe landore kod weche kata timbe mage. O Maseno ng'ere gi mbalariany mani kae. Mbalariany ni emomiyo Maseno humbe landore. Nikech oting'o jok moya kuonde mopogore opogore. Ka ing'e ni en kar metropolitan. Nitie joma timo ohala, Maseno tije ng'eny, wa jo bodaboda be wabe wantie. E, wakulima jo biashara be nitiere, koro Maseno oriwo ji te. Sisi tunafanya ukulima, tunafanya ukulima, tunafanya biashara na mambo mengine tofauti tofauti ya kujipatia mapato. To ma be kama ne odamen mane ji ne nyisore chon ne lweny ne ji go mana amen ka wuodwa odiero wuodwa to kar onyonre mana e pap. Magi ne gik mane miyo uma mar Maseno betie. To bende nitiere dongruok ma jodak nyalo kwano ma Maseno osenyuolo nyaka ne ochakre? Achiel kuom dongruok wan gi yor thieth mani machiegni ma en Maseno Mission, Maseno Mix ma bende puonjo be nikare kendo gitimo maber. Maseno Boarding bende nie bathe kanyo ero. Mokwongo ne wan gi kanisa kanyo ma wazee nochako. Kanisano ema nomiyo wachako koro wachako neno dongruok. Ma koro waneno kanyo nitie Maseno School, Maseno Hospital, University bende wan go ka. Maseno ka bende osemiwa wan Maseno Township. Mano bo kelonwa maendeleo maduong' nikech nitie businessmen mobiro madwa capitalize Maseno ka. Wan gi Maseno Veterinary ka kumipuonje wakulima weche, weche pur gi dongruok. Equator be wan go ka wan gi Equator ing'e ni kadho kae to welo mang'eny chung' ka kadwa ng'e ni Maseno ni en Maseno kanye. Through this Equator ing'e ni Equator en line mabaro the whole world. Koro there's that interest mondo miyo ging'e ni to line kadho gi kanye. Mano be kelonwa revenue gi income Maseno ka. Kaendi mokwongo nochak sikund sirikal niluongo ni School of Government ema nochakore ka. To kaluwore ni lweny nomakore ma, ma jowagi be nodagi ni lobni lopgi to jo Kisumo be ni lobni lop koro ilaro lobni e kama ne koro idwaro kwe mane nie kind Wanyore gi Joluo. Wang'eyo maber dhoodgi Raila Amolo Odinga iluongo ni joka Wanga. Wanga ka nobiro ka e kama ne koro ikele Jaramogi mondo obi obed japuonj ka mondo okel kwe. Nikech koro niyudo ka jopuonj abiriyo duto gin mana mag jogi. Ang'o momiyo wan waonge? E kama okele Jaramogi mokwongo puonjo agriculture ka. E kama koro nigolo gini e School of Government tiduoke koro obedo university. Kama koro obedo university, koro ji ochako a kuond mopogore opogore mabiro ka. Ma kelo dongruok mar dak. E wi dongruoge achiel ariyo adek ma jodak nyalo kwanogi, rem kod kwayo mage ma pod gin go ma gigombo ni sirikal omed kelo e alworani kata olosi mondo Maseno omed dongore ometni ochal kod gwenge mamoko. Gima waremo maduong' gi e seche mwawuoyeni en ni en ndara achiel moriwowa ma be watiyogo waduto te. Ondara mowuok e ka polis kae iluonge ni Kombewa Road. En rough road jal ma kaka chieng' rieny ni to kiluokori gokinyi tichalo ng'a ok oluokore. Matiende ni idok e lil kata customer nyalo luor idi. Security bende ok ber ahinya. Security ok ber ahinya. Nikech gi chien ok ber ahinya kata ndalo moko chien koni nyocha waywak. Pod wan gi weche mag mpaka pod kelo weche mang'eny. E, na weche mag mpaka no nyalo kelo cases kaka moko ma ji nyalo gore to ok wadwar. Nikech sani koro wakwayo sirikal mondo otim ang'o? Obed jok, gibed jok ma nyalo donjore ma giloso eh, family gi bedo pa, pamoja. Maseno ka wadwa ni obede gi chiro moro ma kelo ji kumoro achiel, chiro mong'ere ni en chieng' chiro. Wadware mondo obed 2 days a week mondo miyo ji orom kanyo mondo watim maendeleo. Barabara moko be kuonde gi ok ber ahinya. Security light be wadwaro, alafu security mar through officers mag polise be onego bed ni bedo maber. Shida yetu sana ni barabara. Kuna barabara ambayo ina tunafanyia kazi sana sana, haswa sisi watu wa bodaboda. Hiyo barabara inaitwa Maseno Kombewa. Tunaomba serikali iangalie hiyo barabara, kwa sababu huenda ikawa hiyo barabara itaongeza serikali marks ama iondolee serikali marks. Osiptal maduong' malong'o maber ma koro nyalo accommodate jomodak ka nikech koro Maseno duong'. Ok ni mana mache mwakete geno, to wabedo go osiptal maduong' manyalo accommodate jowagi duto te. Mano achiel kuom dongruoge ma bende wagombo ni kochopo ka to gin gigo manyalo kelonwa dongruok. Nyakwaramogi Ajwang' mana kamano gi kanye mwachopo godo e giko mar tielo ma kawuono e chenro ni mar ng'e gwengewa. Amor nikech sani ka iwinjo nying gweng' ma Maseno kata ilimo Maseno, to ing'eyo gimomiyo Maseno ne obedo Maseno. Omiyo, kik idhi mabor. Med kete mana e wang' jowi mari mar Ramogi mondo juma manyien bende wachak warom kodi kae kakeloni nonro mar gweng' machielo. Erokamano kuom bedo kodwa, oriti masani. Nyinga Millicent Adhiambo. Kata kihero, inya luonga ni Nyaboma.